LTN. Your trending nation. Yes, nikora mugajuan. Kaka pile en mana chal mar ngima e LTN, Low Training Nation. Kawuono pod wan mana kacha kendo en wuok tich. Yes, ing'e pile ka pile chenro ni biro ni wuok tich ka wuok tich mana LTN. Ipenjo ni kama idwa yudowa e TikTok, yudowa e Facebook, yudowa kacha chak bende YouTube. Wang'eny wathoth kendo pod wagurore. Makelo ni chenro ni en iluonga ne Jasup to dwaro Jasup the black sugar. Yes, ngaja kacha cha neno ka usechako donjo kanye line marach. Buru ruwe line maratari. Yes, chal mar ngima biro ni Monday ka Monday. Kiki penj mang'eny ni to wabro yudo kanye. Ne ka wadwaro to yudo kanye. Namba waketo kacha cha pile. Namba waketo kanyo pile. Do ineno kanyo karengo. Yes. Wan koda wendo e studio marwa kae kendo odhi mang'eny nyinge nikech chal mar ngima biro ni kanyisi puonj kendo kineno puonj kendo kineno iyudo mijingo kacha chaendi koro wago touch wadhi bedo kanyo gi wendo ma odhi fulonu nyinge kotieko odonjo e twak. Yes. Anilonga ni Isaya Omondi. Isa mundi muol imol ne ke janeno mane ni ga ndi nyako mane ni ga se wach mane basa yodo mane manyocha dwaro oyudo ku oyudi ne ke wacho ni mane ng'ano manyocha dwaro wi ma muol ma pana kele wi minyoro ni diom na pi osi isere ngi lok sere wi sere ngi lo ngawacho ni ng'ato muol nyaor kamora mora ai sache o wach nyingi kache mutegno ke chando kora winyo mane Isaya poka winyo ni ilunga ni Isaya Omondi. Ilunga ni Isaya Omondi. Mane nyinga. Very good. Isaya Omondi ni ja Kenya, ndio. Lakini iya kanye, iya igwenge mage. Pinyi Kaluo kamoro ni Awasi, Kisumu County. Yes. Kano. Jo Kisumu. Omehenyo. Otomenyo mana kokalo kubuodu ka. Wago ta achiel tien ka kendo koro wadhi chako twak ka achiel kod ija neno in kacha to kendo wendo benika wendo koro Isaya Omondi mathoth ka ikale kaka dhano kendo dhano be mamanyo to kendo dhano be mawinjo matek e kit ngima nyabedo ni story ni chal mar ngima mari dhi loko rawera moro dhi loko ngima ne kalure gi gik mikale kalure gi kunde mabe kale gi gik mabe ne timo ng'en tiri gik moko mabe timo sani mamoro onagi to nitie gik moko mane timo chon makwaro wacho ni ha wanane iwinjo lakini sani to koro giwacho ni rawera no sebedo kotiyo matek iwinjo ga kori keni osebedo kotiyo matek koro ok ng'ichien koro pimnwa Isaya Omondi ni tine wa ere kaka wadwa ni koro wang'ei mathoth waseng'e nyingi koro wadwa ni ng'eni Isaya Omondi ni chal mar ngima mare. Okay. Isaya Omondi gik mang'eny mage mudwaro gi dhano ni story mang'eny ma kata sani wachako wacho kwa nyal tieko kawuono. Ndes sai. Isaya Omondi ni chal mar ngima mare obedo nade nyako chopo ka. Yes, Isaya Omondi nyako chopo ka obedo nade. Challenges. Isaya to sasa kadhi challenges mang'eny kabisa lakini kaka kijana matin Isaya katina search poda dongo ngimo kosebedo smooth ne an tere kun moko ma got kun moko rido lakini en matema wa balance kikibed got kikibed rido bete. Aneno ka chaka jawinjo sipenjo ni yawa to twag ni abedo kanyo matek abedo kanyo ka winjo to pod Isaya poko ochako nwago mano kan nyaga Tomi manjo ka diedo kacha. Yes, so oluongore ni nyaga Tomi adiedo openjo ni Isaya chungri watero wacho jani chungri watene kech gini twag ni abedo ne ka odiochieng' ma kawuono awinji maler. Isaya Omondi gima ni nyaki chopo kae bang nyuol mari ma koro ifwenyo ni koro in ng'ama ng'ongo onego be ni koro chako manyo
Yes, ifwenyo ni ng'ama ng'ongo. Iwuok ikore nyathini toto chukua sweet. Toto chukua mandazi. Ichako ko iya kanyo. Koro ichako ng'eni in nyino ng'eni Isaiah Omondi to ibro pogi lo igere simba. Yes. Ing'ima man an korana Isaiah Omondi aduong. Ang'i koro ni nyaka pogalo. Kose pogalo nyaka gedi. Nyaka nyombi. Koro kunwa niya kama kore chak ng'eye ni koro Isaiah Omondi en ng'a. Yani ntiere giwacho ni discovery of yourself. Gimoro gi kizungu wacho discovery of yourself. Kaka wamedo dongo e kaka we keep on discovering ourselves manyaka wach kamano. Yes. Kamane afwenyo ng'at man magada sani boka nyalo wacho na asefwenyo ng'at man kech kaka ngima medo sudo tire gik mang'eny mamedo fwenyo kuoma mano kang'eyo nang'o anyalo timo. King'iyo e ngima mara adier ngima to kosebedo na mayot. Asekale mang'eny matek ma kinde na chopo kama chopeni iwacho ni iluwacho mani Nyasaye kende. Mane kaka iwacho. Mane koro kama wadwaro kacha ne kech koro walos kom ne jawinjo mara be koro loso kom kacha. Koro bedo mos. Koro wabed mos. Mikale matek gi. Nitiere janeno, nitiere wera moro maembo kale matek. Neno matek makore iwacho ni kale ni. Embo kalo kachacha. To otemo ng'iyo ni anasekale matek. Koro wabole pangla. Wachak dhi kamoro nikech koro atudre tuni achak donje njore. In matek mani kale gi. Ang'ano kita miyori mijingo mano kidonje njore. Gima no miya mijingo mano kadonje njore. Nitiere ngeni an gi madhe. Yes. To madhe ng'at moro ma decent. Alafu madhe ng'at mong'eyo Nyasaye. Then kaluwore be gi joma dongo go osiepena. Nitiere joma nosiko ga medo mana jiwa ni inyalo timo gimoro amora midwaro gi gima tek. Provided ni in gi yie ni gima idwaro no inyalo timo, onge ng'at nyalo onge ng'at manyalo limit timo gima idwaro. Gimoro amora midwaro nitiere within you kae. Kawuono kiamua ni kawuono ndege cha madwaro idhi tiyo matek tibedo gi yie nang'o ndege ne abro yudo. To kiwacho ni ada samoro chandori tisiki bet ni ana chandora lakini okidwa tiyo matek. Onge chieng' ma chandruok ni ne no room kokibidio kidwa tiyo matek. Nitiere samo wacho ni da tiyo matek. Tiyo matek kende biyo no kony. Nitiere tiyo matek gi yie. To gi tiyo matek gi passion. Kaka for example an kana dhiga school. Ang'at mano ana yiega ni gimoro amora te wuok e school. Pesa igolo e school. Ma anyalo paro there was a time ka form 4 nitiere japuonj miluongo ni Kadima. Kadima no wacho naga ni I have no any of the option. Mjengo kanyal timo na mwana na yomyo mwana na bachielo na wacho na. Davario okanyal biro fige mkokoteni ayomyo. Aonge any other yani I don't have any otherwise. I must work hard. Mane kaka no wacho na. To I work hard na nango through books. Then ingeni Nyasaye niga gi mpango mare. School ndio kana wuoke form 4 mawuok ok nadhi e college lakini sani an contractor ng'at manyalo yie nga ok nyal yie. Koro itemo kelo brush the story. Koro wadonjo koro story chak irude maler. Koro ngimani mar high school kikidonje komonde. Ndira wera kacha dala owacho niya ando koro kaka i class 8 ni. Asetimo class 4 ni wanyumo. To kanyo be kumodi kose nyombo. To wali machaka medda. En gimona di? Ariyo. To ko tiyo class 4. In gimani koro mar class mar piny ka Kenya paro malongo gi mikalo manyamiyo rawera mijingo kasi donje high school. Kitiko kae kokidonje ngimani. Sawa. Makore kung'eni aizane koro nego be ne timo gimoro e piny medo kana. Koro neno kinde tin na dongo na. Anaparo ni fadhina no ya kajigni. Ka tin seriously. Ka kapar ka nesi chako nasari. Aduga chako nasari bang' to fadhe. Mani ntiere anti na moro. Nonyiso madhe ni nyathini dongo kae to nyathi mariek. Otera school moro ni Pala primary ne nigi nasari.
Taparo ni nursery mano terano. Asomo nursery tam ariyo kende tadhi e class achiel. Tachiel aduoga dhi skul moro ni Buoye Primary. Buoye Primary jomo ng'iyo Kisumu maber ong'iyo kuma Buoye Primary nitiere. Ma kata donjo nursery nani ok apar kana donjo gi wuoche. Adonjo go pato momin gi jwala. Jwala mayelo kamae. Alafu nursery ka ing'e nursery neting'o ga nyuka. To nyuka ni onge sukari to nyuka marachar kabisa. Then okidwa ni nyuka bando. Okidwa ni jabathi onge ni ting'o nyuka. Koro in kone ni gima rachar tisiko wa ting'o chak mopuo. Chak mopuo ni wan go. Ting'o chak mopuo. Koro mane aka ngima nen madonje primary ka ang'ang'ana. Aduoga dar Buoye Primary ni e class 7. Aduogo kendo Pala Primary. Pala Primary ka ngima samoro ngima tek. Kit ngima na ano kachamo muogo. To kacham michachacha. Mane gima dongo go. Iya school kidonjo ka mane gima madhi hotel. Oweyo nu barue mesa. Chamuro aumo nu muogo gi sufria maduong' karo kachiena. Mane gima ucham to udok lunch. Alafu samoro udok school I mean. Samoro mieni biro in ngamo dongo dalo nge gigi. Anytime mokendo moro miloso ge tiot cha. Kia weche ber tibiro no ka en gi chuk mach. Lakini samoro biro ya school yudo kaka koth no goye cha. Koth go oler maguoke moninde. Idok school ka. Yani tani dogi to kidwa ni idok lakini okidwa ni dogi. Yani kendo ler maguoke moninde. Guoke moninde iye. Ono nyisi ni onge gimoro odane. Dalili ma idonjo god ka. Onge. Kisino nene guoke e dukendo. Idok school. Idok school. Koro mane ngima mana kale. Lakini kadhe ngima no ok nodunisha mano mona class 8 ndio natimo. Aduoga kalo maber. Nuluonga ga school moro paro iluongo no Olembo Boys. Olembo Boys ni kamoro ni Papunditi. Koka if I'm not wrong. Yes. Then ayuyo dala higa achiel. Higa achiel mano pok idhiyo. Mano pok adhiyo form 1. Alafu koro konwa ni in koro ngima mane kalo dala matek ni. In okidonjo katego itongo yien. Yien Itongo maka. Yes. Maka nitiere wadwa moro matin mano puonja pango. Koro ipange itongo to ipango. Onyisa ni pango kama. Then ngeni korwa ko chito koto. Betoniang tije go tek. Gik matek kaka mjengo betoniang o gik moinga no kanyal tim. Oinga. Koro nabet ga nwatoga kokoto ni wane group mar tokoto. Itoyo koromo lori. Ikaoni. Kose kauni to timo go dangocha. Inyalo ndalo ngeni vijana ero ragi. Ndalo no ne an puran gi pach nyathi. Mang'eyo ni ko tona okoto ni. Wacho mo manyiungano. Mamuted no mandas. Mane kwano wachomo. Yes, Jokoromogi. Kacha cha, iwinjo ka ojana luongo ni Isaiah Omondi okale gik matek mang'eny. Iwinjo ka wacho no kale go maka itonyaga go kot lakini ko tata ko kono le wiye wer ma engano ajab. Ndalo cha ajab ne onge. Ndalo cha ne wan gi dola. Dola de mane pembe. Mage gik mapach wane paro. Yani wiye go mangano like sani ineno rawera mandala. Kogo maka. Ento ng'iya ni nyadendi monitir kanyo teri ma center. Iyo gima timre gi an kendo nyadende gi ok ne nie pacha. Madier ma aparo ni nyako ma obede ngima na kabisa. Apa ni waromo kasetimo form 4. Mane adieri makata Nyasaye nyalo wacho ni mata adier. Omena huwi mo ose no ya baji ya bicho. Kapodo tin kabisa. Kapodo tin to koro in miwacho ni du I break for after form 4. Bas mane kuma kora nene gimora ilano after form 4. Ing'e kuma na joma ni rita madheger pass. Alafu odumadhe wan nindo ga odumadhe kon nindo kocha koya wamak break kanyo matin. Wamak break makanyo matin nyakora monge jon dakare waduogo kanyo. Yes, nyakora mogi waseduogo kacha kendo iwinjo kacha ni Isaiah
wacho ni weche nyidendi gi nobedo go kado matin. Ang'o miyo nibedo gi weche gi nyidendi maboyo? Wenyisi ni gimate madhene ger mokuongo. Yes. Alafu dongo be kana dongo be nadongo ng'at moluoro nyiri, naluoro ga nyiri seriously. Wayuoro no buogi ni gichami. Ok nobuoga kamano. Literally naluoro tu nyiri. Approach nyako ni gima tek naga naluoro. Ne en gimo nyaki ena pool. Nyaka jipanga. Ichano wache tok jikon kiwuogo ni to lal. Kaneno taringo kata lal. Yes, kaja koro mano life ni ma iwuogo kore primary. Wuogo primary. In koro tieko school class 4. Ma koro tika ne in koro kineno ni doga makai go motegno nikech koro ngima osebagi ka. Nikech kibudh 1 year mok ichopo dhi form 1. Mano ang'ani muni doga makai go motegno. Ng'e nitie gimoro iluongo ni determination. Dho ngere dendo ni determination. Number 1. Yes. Ne an ga gi geno na bro dhi e secondary. Tok ni notamre higa mokalo. Gimomiyo ok na dhi school no mokuongo. Nonego adonjo tam to. Lakini yoro muom noyudore matin. Koro aparo ni the worst thing mane japuonj nonyiso ga madhena nodhi ng'iyo na school. Donga isi nasomo pala primary matime pen. Koro madhe odhi ng'iyo pala secondary. Yes. No nitiere principal moro kanyo nyiso deputy. Aparo nonyiso ga madhe ni aonge chance. Madhe owe mino kode wach ko yudo ka mtoka ogweye to pod obro ringo kuom madhe kamano gi mtoka. Koro ing'eyo ni mano nonego chuny madhe to penja ka inyalo dhi next year. Ang'ani kilo japuonj wacho ne japuonj dwaro pesa te to madhe nigi pesa matin. Momiyo wacho speech balich kamano. Wacha ilano. Koro ing'e ni mano ni story machiegno. Lakini chunye ok notho. Determination pod ni kuoma ni nitiere giming'eni kidwaro gimoro to indetermined. Idhi adhiaga kidwaro no. Kik ing'i gima ji wacho. Itemo manyo matek. To kitem manyo ng'iyo gima ji wacho. Kare neno. Mane kaka nen. Ma higa achiel achwado om. Temo rumo lakini koromo gimoro dwe mar 8. Yes. Awuok dala. Abiro Nairobi. Nyaminwa nokawa abiro ire Nairobi. Koro Nairobi kae mabiro gimoro 2013 aparo. Bedo kanyo chakre 2013 manyaka timo form 4 mara. 1 year makuri bedo dala ni. Weche gi osewuok ni madhe, ing'eni life bikale matek iwinjo. In to koro ni yani irama ni nyaka to koro tisom donge. Dong naramo nyaka som. Madhe samo sikon weche gi. Ento koro omedo jiwi ko sawayo ni awere. Madhe no medo jiwa. Seche ng'eni paro maricho bende kuongo biro ni. Samore neno ni nitiere kamoro mokony ga korwa. Kuyo tut neno ni sedhi achikra kanyo mondo ngimo rum. Aduoga beta wacho ni sain ka chikra matho. Madhe an madhe ng'iya. Wan ma vijana di wan vijana 2. Yes. Ndio konyalo wacho nodwa count on my sisters. Maka joma nigi kuonde gi sani. Dala cha koro wan wanang'o. Wane mwa brogero sani. Wan manyaka wagere sani. Kore baduoga ng'iyo ni gika ilago ok nyalre. Then aduoga jiwora ni kata ka we school ok abi bedo ng'at mokuongo we school. Ji ng'eny mosewe school. Mano be ne ringe pacha. Mano kore chwadri. Achwadra advice. Then nitiere deputy moro iluongo ni Madam Ellen Gombe. Yes. Madam Ellen ni benosiko Madam Ellen to ne dwaro nanuo class 7. Odwani adoga nuo nikech wacho ni kuma natime penj. Yes. An ik ng'ama ne tin mogik. Joka ne dongo na te. Onge ng'at mana romrago. Koro madam wacho ni spodi tin ini nyalo dok minwa nuoya. Iduogi tim penj bang'e. Yes. Taduoga ng'iyo ni ndio kadoka timo. Ng'eni kana dok timo to nadhi kadho moingo kana kadho. Nadhi kadho zaidi. Sami kadho zaidi ni. Imiyo man kendo janyuol stress kendo. Nikech kikadho zaidi uluongi skul maber. Idhi luongi skunde mabecho. To chunyi nyaka gombo dhi skul moluongi en. Koro ng'iyo to wacho ni we iwacho dho ngere wacho ga ni let the will of God to prevail.
mane gima nawe kit ngimana, let the will of God to prevail. Koro ema biro e Nairobi. Donjo koro Nairobi. Adonjo buore. Sewe koro dala. Dala koro aweyo. Iwe dala kabisa. Mano koro wasiti kustoch dala. Idonjo koro buore Nairobi. Imulo ga yacha ne donjo koro e overseas. Don koro idwa chako form 1 dhi bene. Nadonjo dwe mar 8. Donjo dwe mar 8. Nairobi Nairobi ka koro sister na ne uso, nwa jo uso ga kode. Koro kae mwa use to nyisa ni koro mo Januari. Ibro dhi school koro mo February ndalo cha wacha ji ne donjo February nyisa ni ko donjo dwe mar 2 kae ibro dhi school tan mana gi geno na bro dhi school ar mana geno na bro dhi school in mor ma ko jodala ka gi bido ga Nairobi nendo koro di chimu ko donjo ni mano ko dio chienga mokwongo biro Nairobi ilo no ko ma mano ko no maka koro ni kinyi di Nairobi okinindi chap ni achap Nairobi na chalre na yani ni chal matini ni ng'iyo na ng'iyo go aya koro wachni ma ichako koro school iwe koro sis ichako di school od sis ni kae wach school dhi nade and all that iyudo kantira wera moro be osomo gi shida form 1 odhi mana dwe mar 11 kitieko chuchu tima penjo wuogi kaso chako form koro dhi go bere form 1 to kanya wacho ni shida ni ntiere high school awach no kasomo mateka ahinya ka primary high school beta winjo maber matin high school tayuera mukada wuondi mashida tu mobiro matin koso to samoro dhano koso ga kati winjo maber manade to nyaka kosi mano ne koso manomol high school to kadwa riambo na winjo matek koro high school kai mane ngeni ng'ato ninga gi dream ne mana asinyisi mokwongo chani high school mokwongo donyisa ga ni gi japuonj ni an mjengo ano kanyal dala bina nyisi ni an beton yang akia in buke milere ka buk talere lakini beton yang gik matek gi magi to inga adoro magi moro mi twist mana kili to matin mana talere wando kada wuondi mana mitu koso dibenia ineno kiwacho akili okoche mang'eny okanu mkora gima dwara akili madhano maketo akili weri nitiere gima itiyo gi nguvu mana kia lakini gimiketo akili gikaelaga lere magota lere to kada wuondi ng'ama ni ngecho so ni mama gi okoche makona ro nekejuro kantire boy mama no buk dala owacho tenia anto kota do meu osedonje iluongo yani wash gi jo wash gi iwinjo ng'ato mera kinyi yuti awanyisi kila par kinyi donje ti wanyisi gi moro kae tich ka tich ma ng'ato tiyo nitiere gi secret mare very good tich matiyo an anaonge wash nachako kaka jagorangi tulia ichikori sana nade watieko koro high school watieko high school anyisi nasomo maber okawi kaneno shida nyakora mogi iwinjo kacha aisa mondi kale gik mang'eny kendo iwinjo kanyo koduo kitu nini high school oko kale sana to in bende debed ni story mare chal mar ngima mare chal gi mari to ineno mana kake konyo kaka odhi konye ni bang'ae high school ang'o kini motimo makoro sani onyalo luongore ni Aisa Omondi wacho kacha ni chini luongori ni contractor koso engineer to kadwa riambo makore contractor maduong' malik ma uwi mano paro ni onyumne soko moro mano konyo badalo jedoge iparo nyaka ng'at mano paro ni ando koro wich osechope ng'iende nini minwa lala to koro de lal ng'ano bedo contractor ile koro tek aya koro wadhi mbele kore high school koro dwa ng'ini Aisa ni onego bedi koro gi lo mondik nyinge yes kore banyisi ni bang' high school gik mang'eny nobiro na mandwa dhi timo anwa apply college odo luonga college nyinge kende tek nyinge ok apar kata kanyalo mako sani en kileleshwa lakini en international college very good joga pa no luonga madhi matimo interview gini dwe mar 4 bang' high school yoro interview na wuotha koro gene anno ma dakika achiel sama jo masomo kanyo kadho aneno ka mwindi okalo koro adhi to mwindi masomo kada somo gi wainde dakika achiel mzongo kadho school en international college koro ka
jogo kelo na fee structure ni na so me ang'iye kamae gimoro ka tek na ga na nyieroga gimang'eni ma to kwadhi nyalo ta anyiero jogo fanya ni young man, what's wrong with you who is going to pay this? We need to write it here. Koro ang'iyo jogi tawacho ni to ng'ani jogi temo pimango en 330 then ginyisa ni kiny en Monday adonjo skul gi 50,000 tang'iyo kaka weyo chien chalo. Koro ema duogo ang'iyo tawuotho tawacho ni skul mano be koro amiyora ajiwora kenda ago kwan to kama dhi uso lo dalwa ko chalo kinyalo uso $1,300,000 mi usi mi chul na go fi ko usna lobni owado moro ntiere chien ento dwa konyore nango mano oringe mano owuok e pacha kamano koro anita ng'ada timo noyudo ka gosu manyisi na go rangi noyudo ka koro nago ga nupuoni puonja ga go rangi to ipuonja nyaka gi ndigi moro ni watimo ga ni iluongo ni wall branding ndiko koro anito gini adwa timang'o adok skul anapada kadog skul adhi e skul gi jogi skul cha nasomo higni 2 Kenya to higni 2 nadhi somo oko mar Kenya mar 1,300 mar 1,300 ni higni 2 Kenya higni 2 oko Kenya koro aduga piny to kadhi higni 2 ga ketho pesa mamwera dhi skul okondika what next Loboseus. Koro ng'eni penjori ka ni what next? Ma ajanyiso ga ji ni wache gi dholuo tek lakini wewe wacho cha gi English kaka ng'ia wacho ga. Anyiso ga vijana wete na ni when you see someone is going to school never discourage that person that there are no jobs in Kenya. There are jobs. When you see somebody is hustling, don't tell this person hustling doesn't pay. If you believe school will work for you, it doesn't mean it will work for me. It doesn't mean it never worked for me, it cannot work for you. And again, if you believe that hustling will work for you, go hustle. Ng'ato ng'ato nigi buge mopogore. Ikia ka bugi chal, chapter mantie sani kia ni mara chal nade to mari chal nade. To tich kiyudo matin, kaka mara rangi mana chakon. Kata Nyasaye ong'eyo ok nadware. Mano to kada wuondi nadwaro. Idonjo gima ne chunyi ok dwaro. Ok nadwaro. Ok nadwaro. Koro winji ne nitiere ng'at masomo no dwa bedo dokta. To lware apiko. Ng'ato sani dwa bedo nas, mano nyako ok timo kinda, odwa timo nas. Oluonge chop pinje mag Arab, odhi ywe jikon ng'ato. No dwa bedo ang'o? Nas. Sani ywe jikon ng'ato Arab. Aya in ang'o nogolo chunyi kabisa dhi maloka ni, to e uso lo. Sani nyithindo rawere mang'eny wach mani mama usna lono kokinya usna lono tadera. Kokinya usna dhiang tadera. Ina ng'ano goli nini wachno motegno maka wachno motegno kabisa. Nikech sani rawera monti mosen kaka tol. Mama adhi da kokinya usna lono mama dhi school. To school kabinde itere. Yani mor ilo main gono dhi school cha kaka ji rwakore, kaka obet. Mane gima odwa no dhi e college. Iwinjo? Ang'ano goli maka wach mar tek mar uso ni lo. Nitiere gimoro miluongo ni you become a selfless person. Ok ibed a selfish person, ok ibed jawuoro moherore kende. Yes. Ing'eni lob cha do usi to aduoga ng'iyo chien. Sama ni uso na loni, ng'at machielo ni ate dwa usi ni ang'o mondo odhi mbele. Lobno irise use. Ng'at machielo ni dwa tim ni ang'o mondo odhi mbele. To dong ng'eni kose usi ni lo? To idhi dong kori ni midhi punyo ng'ama chielo ni. Gima nanyisi e chunya ka mokwongo nini naduoga penjora niya ous lobni era dhi skul aduogo ok ondika tich. Yes. Nyi ng'at machielo dwa survive na lo nose usi aduogo ok ondika tich ane dhot lo to nise uso makendo lobno samoro ouse yino ng'ato gere gorofu chung nyaka malo igoni machane lopwa. Ng'ato mar ariyo ni ing'eni koko dhi skul to bro wacho nang'o? In emo usni lo ikidhi ketho pesa ng'ono pesa madhi dhi skul ok rach. Yes. Dhi skul ber kabisa. To dhi skul ni ing'eni sama ng'ato dhi e college kidhi e college gima tek en loko sombi no loke pesa mane gima tek. Koro gima tek ngima en loko somo. Loko sombi no koro bed pesa.
Mane gima tekie mogike. Alafu gima ang'iyo ga maber pile. Owacho ga ni opani Nairobi kae mondo idage maber. Owacho ni nyaka kata ka sombi no be itime mar pesa. Konyruok ni aga. Dongo kiketo pesa mbele to pesa biro bang'e. Pesa biro automatically. Pesa biro automatically. Itimo idia yani bira. Wanyisi. An mokuongo nakuonga timo mondo ang'e, ok nadhi timo nikech pesa ma ji yudo. Koro gini kaka nadhi timo ni mondo ang'e cha, ang'eyo piyo. Idhi e school mabe ok ichule fee. Adhi e school, waluongo ni street education. Street education. Ono English mano jatelo ma koro wuoyo. Ng'eni koro chuo kama chakolo ni jatelo. Kaluwore gi ngima nino. Kama koro gike ni jatelo. Apenji niya. Sama koro tiyo tijni, ok yud joma koro yude e industry matiyo ne. Ok yud ng'ama go chunyi koni ni mera bwana ka onge nikech indi dhi timo ne yud ni ing'e. Ok yud ng'ama go chunyi bwana weri gi tijni rach. Onge ng'ama go chunya. Kwanza joma tiyo go te. Kacha ng'eny joka ok apar ka nitie ng'at marom koda joka dongo. Yes. Koro yudo ka ng'eny gi gimbe gimor ka gineno ka kijana matin ni nyalo biro mati kodgi kamoro achiel kendo gine joma jiwa ga sana. Maka giwinjo nitie ber moro kamoro. Yes. Ng'eny ne joluonga ga ni Wanda Kid. Manyuru Wanda Kid kuma nitiere. Wanda ga giluonga ga. Koro yudo ka bonding mana dhi abond go gi joka ka. Joka ok nyal go chunya, joka gin ma joma jiwa lilo. Matiyo ni mokwongo ne kuongo loso osiep. Alikuongo loso osiep kodgi. Bang' osiep koro ijolo gimiyi paro. Paro koro riwore. Paro riwore. Mano Isaiah pod wuoyo kodwa achiel e LTN live kendo kawuono watimo chal mar ngima. LTN kachacha med mana manyowa e Facebook kachacha wayudore LTN iyudowa kende TikTok LTN kendo pile ka pile kidwarowa kendo namba ridore kanyo dibed gi jipo mora midwaro ni tim kodwa wan kaka LTN nitiere story moro chal mar ngima ni igongo no olok ngima mar rawera kamoro momon intiere mayo namba ridore kanyo pile ka pile to par ni pod wan kanyo koda voting mar LTN watimo kanyo voting mar LTN don kacha mbui idhi yudowa kanyo to kata kamano kapok ichopo kacha e back screen matin opil kanyo kakitimo voting mar LTN. Yes, kanyo neno koro timo voting marwa aneno ka ng'ato penjo ni voting mar ang'o penjo mang'eny to kanyo neno kako pile no ndik ni marwa. Yes, dong koro ber Isaiah. Nitiere jawinyo ma koro osewinyo stoch nyaka koro kamwa gikeno. Ang'o midibed gi koni nikech nitiere rawera mowacho nya ma bwana stoch no bwana kanene to chalo gima en fan ochalo gima ni ngima ni en ma fan in dak mane mondo iwinjo yani i make my yud ma fan tich itimo to yud pesa tich idhi dong ok chuli in idhi tich ok chuli koro penjo ni to bwana kare ngima en maber matieni kare men sa ochak manyo mano ng'ama nigi paro machal kamano inyalo gole na gima nyalo nyiso ng'ato ni ngima chalo ka awach ni ngima en kata awach ni chalo ka penj ineno to ngima be en buk kikibed ni kitemo gima dwa timo ni niyo ni dhi chalo kaka an kama ok bi chalore biro pogore ng'ato ka ng'ato nigi ang'ono mich ma mare to nitiere ng'at ma be nyalo temo mopoko timore nade o succeed be moinga to nitiere ng'at moro be ma nyalo temo mabe bage serious. Kare ber kitimo gimoro kikete chunyi sana kichake but ka koro semako kete chunyi gimoro ok en kamano gimoro amora kidwa timo kiamua ni gimi dwa timo ikete chunyi kidwa no losre ni maber
itimo kikete chunyi kendo itimo gi moro be kamano Aisa nyaka koro sani e tiji no nyaka koro ichake ma koro ing'e ni ibed contractor. Nitiere jomisemako badgi kendo nitiere jomoko ma bende gombo ni mak badgi. Iyudo ka ji biro gi paro mopogore opogore. Ere kaka ikonyo mano? Ing'eyo gima timre gi rowere vijana kaka wan. Yes. Tich matimo ni ojende mang'eny ok ohero. Lil ok gihero. Ojana ok dwa lil. Then ng'ato neno kaka in, bedhe an pok achopo kuma dwa nachope. Pod an gi a long way to go. Manya kuma dhie pod bor, kuma idhie ni kuma to wawacho ga ni kumia igone Nyasaye erokamano. Lakini kumidhie pod ikwaya kwaya ni in gi geno ni kumidhie otimre nade. Nyasaye otelni lakini pod obor. Koro gimomiyo hinyre gi vijana, tijni anyisi no dwaro ng'at mobolore, ng'at maore, to ng'at ma be nigi chuny. Ndiyo mako ng'ato amora. Tiyudo jok moko momako lwetgi ka. Ng'ato kia lakini odwaro pesa. Obiro ne pesa. Obiro ne pesa. Ok obiro ne tich. Anyisi ni obiro focus ni bana adhi tiyo ayud pesa. Adhi tiyo ayudo pesa. Okutini tich mondo kinyo konya. Bas. Nikech ni samoro ng'i tich, kose ng'i tich ng'ato dhi luonge bi chorna gimoro e ot kata e duka. Ng'eno mondi gima duong'. Kiseng'eyo no kata aparo ni ng'at man gi mtoka. Yes. Ng'at mariembo ga mtoke pap kayole kuchocho. Ng'ani ok apar ki nyamiyo gachi no terni town. Odhi tuomo. Mano tuomo neko. Kata en kata en nyanege. Koro nyaka ing'e mi steady maber. Koko at least ng'ato nyalo timre nade. Nyalo trust gang'o gi mtoka. Iwinjo. Koro yudo ka ojende ndiyo mabuda mako lwetgi to ng'eny. An gi kijana moro osiepna oa Bondo. Iluonge ni apani bochiegni chopo Nairobi. Ogombo ni mak lwete. Bas en oseyiena bo mako lwete. Moro ntiere ni Brian. Brian na be embo mana gi Bondo gite. Yes. Emba dwa mako lwete. Matini kare give chance. An gi chance ma mako lwete ng'ama dwa ng'eyo to sawa. Ng'ama dwa ng'e tich, ok ng'ama dwa pesa. Ng'ama dwa pesa kik bi. Ng'ama dwa ng'e tich emo bi. Nyakora mo giwinjo ka cha kichak comment ka ni miya tich bana contract hapana kidwa ng'e tich manya kanisa mwangi. To bende kidwa ng'e tich kikidhi ka ni an koro pesa madwaro adhi ka mondo ayud pesa. Ng'e tich ko mondi koko kel pesa. Itemo wacho ni monilok somo obed pesa. Matek. Kaso kinde chake ni monilok pesa wadu bed mari. Betek. Pesa ng'ato golo fuko ni ok yot. Golo fuko ng'ato nyume mari ok yot. Aya, koro tijni uyudo contracts mang'eny kendo yudo kuonde monego bed ni utie. Challenges moko mage mukale tijni. Nikech ing'eni rawera winji wacho ni asego malipo. Osekawo nyaka namba. Ing'eno di sani. Kiwuok e studio ni to segoni aya. Ni bwana ana dwa ng'e tich ok adwa pesa. Udwa chuni. Challenges mage mukale. Challenges mokwongo. Yes. King'eyo no kinyal liero gi ngas e korot 4th floor malo to kikibi. Ngas waliero ga godo madintiere kaka ne nyalo tang'onu e kamera. Da tang'onu wan gi picha moro ka ing'awo ga malo kama ngas ok nyal wuok e plo. Tang no paro ni ja kamera nya zoom mondo mi ng'eni oganda rawero bere ni bwana an tijne madwa timo ang'e goro. Osegoro wuon gi korot te osegoro kamoro amora. Koro embo gombo ni otim mano. Ok ni wa discourage watemo nyise ka en gi chir Island. Ka en gi chir Island. Yes. To nya timo. Yes, nyakora mogik sama manyo picha mondo mi otangni nekech ng'i tich nyaka bed ni nyaka nyisi. Yes, inya neno ka cha nya kamera kit kanyo mane tich yedhe gas. Mane kaka iliero. Mane kaka iliero. Kionge gi chir mar liero kamano. Ok anyal yie ni mondo ibi. Contractor osewacho maler ni kionge chir mar liere kor yamo gi gas mane kaka liero. Mane kaka waliero. An ok ni aliye ka liero mabor to chunya ridore. Mano in kama rach. En kama rach. Mano dhi omany kama ondisore kode. Obed ng'ama ng'e choro. Uchoro mana jam nikech awinjo ka wacho ni uchoro mana jam. Luore en gimoro amora ma ng'ato dwa nogorne. Imiyo contracts mang'eny udwa nogor gik malich. Gima yani wan ga agency ema kawowaga. Koro gima agency dwaro
samoro miye Airtel wadhi ndiko Airtel mago yot samoro tich mar iluongo ni unga limited udhi goro fugu goro rugi dhok anguro diek gik moko ailago mago moko nitie mayot to samoro be nitiere ma idho wi mabati malo inyono kama otuch kamae koro ng'eni ki step mokwongo mabati just ipoko sienyre kodi mago be nitiere. Okay. Magi koro challenges mang'eny mantiere ga chane ko kijater tonge koro e yor maintaining yourself otimore mana Nairobi kende koso en wuotho Kenya te Kenya ka nitie kama kia dier Kenya ka okapar ka nitie kama kia buk nyalo unda iselondo te kama pok adhie kaunti makia Kenya ka en Mandera kende uchechwade ji sawa ere kaki maintain nikech iseyudo gimoro isemako mano story of another day mane iseduoko wa live kendo kanya kuro rawera soberania kamo chopeni mobedo contractor manga mosebedo ose focus iyudo pek mane nikech iyudo iwuok idhi Migori samoro yudhi Kisumu koso kudhi kuonde machal kamano wadhi kamoro amora yudhi kuom wuotho like change weather wuok udhi kuonde mamoko go pek an pek dakane onge adalaga gino pek en mani an okane gima tek okanega kosa wuok oko ne mwahero serious sawa mono tich koro wami last minute nikech kaya chane no ka director kuna kaya chane be watieko dakika momeyo kaya cha walungi aiza omondi mi wajibu mogik jiwa mogik nikech kaka rowere wan gi ngima madhi haraka sani yudo karawera segolo limousine ni piny kaya cha kiyo kadwa na tan en piny kaya cha to wadwa ni koro konena kalo igani fiu wajore bas mane madwa jira aya koro kakirwa korino owanyo kora madwa kora kaka Isaiah okay en jipo mane menyame kaka rawera gi paro mang'eny go magalagal giwanda adatemo nyiso vijana en gimoro achiel kijana en ng'at ma samoro kijana en ng'at ma nono to kawach marach ngeni wadwaro gik maraka lakini gik maraka go wakia ni gin gik monego be nitiyo ne gimoro amora midwaro ngima maber midwaro nitiere ngima midwaro ngima mabiro maber en ngima ma nyaka itim matek mondo iyud ngimano kidwa winjo maber en tiyo matek mondo iyud ngimano tich matek titiyo matek to I believe in yourself wenyisi gimoro kae kijana gimitimono onge tich marach to onge tich maber tich marach ema kuo tich moko nitie tich mar richo ndio lakini tich mitiyono iwacho ni jini tijino rach idhi pile mane chalo ne ng'at malando ne jini chiegi rach jaodi rach lakini idak kode odno unyuolo nyithindo 4 kendo moro be nie ich bas un gi nyithindo 4 moro be nie ich lakini sikila iwero ne jini jaodi rach onge gimoro ailano neno mano chalo tich onge tich marach tich en ni wuon mondo iyiero tijino tich mitimono kwani ji adi nitiere joma tiyo industrial area ng'ato dwe ichule siling 15,000 ng'ani nigi nyithindo somo orwakore kendo joode be chwe ler lakini ini ber item yudo 20 lakini sikilando ne ji nang'o tich rach tijino iyiero mano number 1 kijana oher tich motimo onge tich marach number 2 as a young man nitiere gimoro weroga iluongo ni sherehe sherehe ni gima konyi kata chielo onge sherehe ndio obro dhi okadagi ubro chwado mzinga ubro timo kako dwaro but gima konyi kata chielo onge koro wan gimoro iluongo ni financial illiteracy kijana get rid of that financial illiteracy kidwaro endelea you get rid of it totally you create what, how do we call it, financial management. Kigolo get rid of that financial illiteracy ibro save pesa. Mano namba 2. Namba maradek ndio nyiri tok richo gibecho kabisa. Mano nyaka accept koso nango. Koro as much as gibecho
Okay, avoid gi sana. I minimize. Okatamo ng'at lakini temo wacho ni minimize. Ogo pap kwano. Igo kwano. Kaka kwano dhi. Then the most important one. Iwacho ga ni ki dedicate anything to God and you believe that there is God. Indeed there is God. Gimora mora mitimo, you must acknowledge there is God. Mano life mar kijana, there is God. En God mane nikech iwinjo ka ng'ata makono ni God en God mane. Okay. Nikech iwinjo ka ng'ato kipenjo niya bwana ichopo kana manze ni God bas. Koro nitiere the supernatural one where gi mag idols ma ji create gi. You are maker. I don't know who is your maker, but that person who created you ng'atno nyasachi milamo no nyasachi ma nyasai mane polo no. Mane ng'at mokwongo timore nade, you acknowledge in everything that you do. Koki ki believe ni onge to itiji no be kanono bo onge totally. Koro mano gima nanyalo wacho, nyalo nyiso vijana. Yes. Unless kentiere penjo moro bodwoko. Onge penjo moro nikech gima dwa ma penjo en mana achiel niya. In e paw ni tek kaka koro in ka contractor mang'ongo. Ang'o miero mogik kabisa? Gima ahero to ahero mogik. Yes. Anahero mana kwe. Gima ahero. Mane gimiero kabisa. Ng'ama nyalo miya kwe. Gimora mora ma miya kwe. E gima ahero timo. Very good. Kaso kacha ka penji kanya ka time bem kod mang'eny. Apinji ni e paw ni e Kenya. Wago thumbe. Thum mane miero? Thum mahero. Kumero bane secular. Very good. Mage penjo makora dwa. Donge madwa temo penjo secular. Penjo mora kama ikuri go e base kama go e touch ni mage makora hero ma kate flash dik ntiere si ntiere nyakeo. Tumahero ga. Tumoro ntiere ka wer gi kijana moro ni Karoli. Wer takia iluwe wero ga ni en wer mar gospel sana sana mahero ga winjo. Okay, matini kori ja gospel. Jaero ga wero ga ni en owero gi dholuo I mean. Ma wendo luo. Ojawer ga ni panda e Luandani. Ni panda e Luandani. Yes, mano ber. Mani gimahero. In koro kiera jawa. Ahero ajawa enang'o? Very good. Kari wendo ya jawa kae. Bende ruoth tiyo kodi yero kamano mano jawinjo na kendo ne wan kanyo koda Isaiah Omondi. Isaiah Omondi opimono chal mar ngima mare kendo koro watieke walung'e okoro ma gimohera e ngimane. Okaw ruoth oketo mbele kendo gi tich matek. Ok ka pesa keto mbele. Ruoth bro telo ni kitimo gimoro amora. Par ni ma pod mana LTL. Trending Nation. Kai wawacho dieri kendo story monyisi ok en gima ondiko kasubiro somo. Yono ka gimutango ni sim en mana kaka tich motimo. To tich mitimo nyaka iket kinda. Kaka jawinjo, kaka janeno, kamoro mamaiti ket kinda mbele kendo gi Nyasaye mbele. Ibro konyori. Azae ka opimo nwa ngimane kaka odhi nyaka sani. Par niya kidwa timo gimoro be focused. Makelo ni chenro ni pile ka pile every Monday. Iluonga ni Jasup the presenter. Jasup Oling to Dwaro. Bayurwe kendo next week. Erokamano.